Yekoni, Ministry of Agriculture dwaro ng'at ma enthusiastic, ng'ama nyalo tiyo matek machiwo gokinyi kendo ng'eyo gima timore e ministry. Ministry mar Agriculture nitiere nindo matut. Kanye machandruok nitie, kibire Sugar Directorate kaka wacho nino, gin understaff. The manpower onge kanyoendo. Japur onge kod information. Magi matimoregi en riwruok magwa mar kasapni kachiel kod kesga mosebedo ka dolo manyo wach e dho jogi e ka jopur ng'e gima timore. Onge gimiluongo ni public participation ma jogi osetimo. Omiyo ka ng'iye to process ni aneno ka mbele ka John Zoya nyose dhi e court sama wuoyo kodini e process ma leasing ni ma ok mochakore nochake moteme chien kacha ne nitiere cases 7 mane do nyaka kawuono. Case mokwongo ne mar Sugar Workers Union kotelne gi Francis Wangara mano ng'iyo moneno ka process no ne ok transparent. Ne gidhi e court nyaka sama wuoyo kodini jotich pok ochul 5.2 billion. Onge kaka leasing ni biro dhi mbele ka sirkal ok oketo chenro mag chulo jotichgi. And kik kato wuondi kata kik wiwa wil Joyce ni jotichgi bende gin jopur. So gin intertwined into two. So process ni kata gitime yo mok transparent. The county government onge gini. The community magine weg lope manogere Moroni, ogere Chemelin, ogere Soni, ogere Nzoia, pok obedo involved in this process. This process is not inclusive. And gima is sick. Itime single-handedly gi the parent ministry. To kendo sani koro, nyoche wasomo barupe moko mosebedo ka dhi mbele, ma gitiyo gi board. Gitiyo gi board ma Soni, gitiyo gi board ma Chemelin, gitiyo gi board ma Nzoia, ni mondo omi parent ministry teko mar procurement. To gi procure ni gi procure nyaka nucleus. Ker nowacho no maler kane wan Soni ni kambe gi wabro manyo ne gi strategic investors mondo giti e yo makare to lobro dong ma the community. Sama wuoyo kodini jok mokete board go, jok mane board ma Soni ok gi represent the community ma Soni. Jo community ma Soni manochiwo lopgi pok okaw pachgi e gik madhi mbele. Same with Chemelin, same with Moroni, nyaka Miwani ok wanyal luor ni wach ma Miwani bende mara entiere a process of leasing mara onge. Cases duto mag Miwani no se yal mu utieke court mamalo. Omiya aneno process ni kaka sirkal dhi kode mbele ne. Nyoche giseketo deadline mar expression of interest by tarik 15 ni. Kawuono wan gi tarik 7. Odong ndalo moko kadha boro to giloro that process. To background information mantie jopur kata jopiny ok opos the leasing. But the process yo masirkal time ka ok en inclusive mag the community gi farmers organization machalo magwagi taneno ka gini dhi hit asnag mbele kai. Iwacho kanyo makare ahinya Atyang Atyang to bendi iwacho kanyo ni nyaka sani iwacho ni ilieko kanyo ni nyaka sani koro jatend migao mar pura montiere gode pacho kae okusebedo kotiyo e yo makare ahinya. Richard Ogendo, in kaka jakanyo mantiere sekta mar sukari, wacho ni sekta mar pur en achiel kuom sectors ma bende wanyalo wacho ni en backbone mar economy. Kalore ni kojiwe e yo makare to ponono nyalo miyo piny Kenya bedo kod chiemo e yo makare. Ponono jatend migao mar pur onego bedni ipimo kit kako tiyo e yo machalo nade mar mondo mi un kaka jopur ne ni yes otiyo makare osekonyowa e achiel 2 3 wan kaka jopur mag niang' tindo kwa ywagi. Ogendo. Joyce, okine ka gimoro amora madhi e weche mag pur wuok mane dho president. Ok wuog e dho cabinet secretary mochung' ne sector. E sirikal mokalo ne watiyo machiegni gi the then minister Honorable Peter Munya. Mane en gan open door policy. Gi sama nyaka sama wuoyo kodini cabinet secretary mar agriculture pok no limo kambi kata chiel mar niang'. Ma e tuane mokwongo nyaka nodonje tich ema nyocha kuwuoth kambegi. Koro kanyo nitie mukni maduong' ahinya. To ung'e ni Kenya ndalo moko chien kachacha e higa mar 70 to gi 80 Kenya ne en exporter mar sukari.